Manyiso ni ma project mar Ruto. Donge en Ruto? Wan kwalwar to Raila onge gi problem moro amora because wan odwa president maka ma be kata gima ichwalonwa Addis Ababa kucha wan wakia. Because he support him. Wa win or wa lose. Mbe wan agombo wa lose. Mondo waduog wakaw makaeni. Manyiso ni gini ok chand joluo ahinya kaka ochando Ruto. Ok ochand joluo. Ruto ema okoso nindo. Ha? Ruto ema koso nindo. The other time mono wan kaendi niwero Babu Owino gi Raila Amolo Odinga, but sani koro awinjo ni nitiere kaka Babu ywak ni samoro miye bathe nikech chal ka gima Sakaja osebedo endorsed. O, an ing'e ni an ago siasa mar Raila. Raila akipenda an an ng'a? Raila akipenda tume tume. Raila tiyo gi Kiswahili moro. Raila akipenda tumependa. Kohero to wahero wate. Raila kokohero Babu To ok wahero. To kohero to wahero. Bwana ng'i kamera, bwana ma kamera. Raila kohero to wahero. To kokohero to ok wahero. Raila kokohero mamau. Kokohero minwa to ok wahero. To kohero minwa to wahero. Yie we nyaka mamau ne Raila. Yes. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Joka mama Tumbili to wan kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kok idwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwara Ramogi kaka pile pod iluonga ni Omari Nash, Omari chien ojemo ne mbele, chien mineno mbele ming'o eming'o eming'ondo boka kata inyalo wacho ni Omari dhako ngude nigi chak e kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kawuono ni endi abedo ka endi gi agents ma dhi Addis Ababa. An ka endi iluongo ni Tolbaga Nywele Sauce ma bende akia ni pod en prime minister koso wang'ni gi miye ang'o odhi konwa kanyo no endo. Tolbaga mos jopiny. Okay, nyinga iluonga ni Tolbaga Nywele Sauce. An e bunge Prime Minister Kenya and abroad. Koro wan e jok ma nyaka kuongo Addis Ababa. Wadhi waket arita kwe. Ting'e ni mar Raila. Wang'iyo ge Kenya inyisowa ni gouru mondo udhi ot. Ma to wang'ni Ruto omiyowa advice ni gouru to ubed kanyo gi kite abich abich ofu ng'ato ka ng'ato. Kwa hivyo ma waduogo go dala. Ruto wacho nang'o bwana? Ma kamera, ma kamera. Ma kamera. Ruto wacho nang'o? Ing'e ni Ruto giki ok kawga mayot. Is a do or die. En gima wadhi omo. Koro omeno be nyalo kethre yo. Gimoro amora irito kata na kanisa irito gi polis. Koro kuch nyaka omo to kwarito gi kidi to problem ni kanyo diero. To ing'e ni samoro wanyalo keto geno ahinya. To wach ni gima ogen jabare. O, ma, mar Ruto we kata kete lemo. Ma ok Ruto, en Raila. Mar, mar Ruto. Mar Ruto. Gik mwaseuso Kenya oromo wayudo e EU. Donge cha airport wan wauso ne nani? Iluongo na jaluo mane wause ne airport cha. Adani. Adani. Koro pesa mwaseuso e Kenya ka mwasechoko oromo wahongo EU. Koro kinya ni kete dhog ballot box kacha. Kila president mada vote amiyo milion achiel to vote ne Raila to wadhi. Gi Ruto ikawo, wan wadhi omo, ok wadhi jok. Manyiso ni ma project mar Ruto. Donge en Ruto. Wan kwalwar to Raila onge gi problem moro amora because wan odwa president maka. Ma be kata gimichwalonwa Addis Ababa kucha wan wakia. Because he support him. Wa win or wa lose. Mbe wan agombo mondo wa lose. Mondo waduog wakaw makaeni. Manyiso ni gini ok chand joluo ahinya kaka ochando Ruto. Ok ochand joluo. Ruto ema okoso nindo. Ha? Ruto ema koso nindo. Wan ang'o mitenwa Addis Ababa ba? Wan wadwaro makae. Ting'e ni wan ne pok walwarga. Wan ikwalowaga. We tiyo gi dholuo mar lwar. Ma kata kiny kok wayudo to okwalwa. Ma kiny kogore to okwalwa. Ting'e ni kucha wan gi security mang'eny. Because security kaka president ma nini ma Burundi mano security wa number one odhi konyo gi polise matin be manya konyowa rito kura because en be otegemea gini en be odwa ni Raila oyude Yeah. ngopgi ka Raila ok oyude my friend joge mauso kahawa Kenya ma kogone simu to wacho ni tuko ng'ambo my friend Manyiso ni jo Burundi ema uso ka gin gigo simu ni an loka. Eh, watu uko wapi kama faranga niko ng'ambo obe en loka Kenya ka iwinja jatelo Waganda Odak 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 estate manager Jacaranda loka. patanisho en en loka wa, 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 nini Waganda matiyo mjengo isilika mating'o mchanga kapandishe fifth floor mago wako ng'ambo koro mago te jok madhi konyowa rito gima rita kwe koro ma is not upon Raila ma en mar, mar Ruto Yeah. Kol, ka Raila olwar ka Raila kwal wach mar lwar no gol e dhogi ka kwal Raila to kwal Ruto because wan waduogo mana Kenya ka tapani ng'e ga Raila wan waduogo mana Kenya ka to wachako mana ni president abduct ji marach sana to kiny go nachaka chaka maandamano wa kama kawaida Yes. Koro wan ng'e ni sani ma wang'ni ni ma nyaka wadhi go Raila nosepangre ne Ruto. Yeah. Ineno kokwongo ng'iso Ruto, polise moko kaw oter nini Haiti. Thoth polise mane oter Haiti gin joluo gi Waluya. Koro sani kokwalwa to joka chako maandamano kwa biro kama. To wan wachako wadhi. Koro piny mwadhi rome tiluongo ni Rastaman Conquer the Babylon. Koro piny ne pinywa. Ha? Piny mwadhi rome no ma polise adhi rodho ji kabiro to wabo ba ji kite kwa dhiye. Piny mwadhi romo kata kwaromo mna kata kwaromo na Burundi Eh, mano to mano pinywa. pinywa. Manyiso ni kuma ji orade. Kuma ji orade mano Kanyo pinywa. mwadake. Mano pinywa. Koro gini en is a do or die. To Ruto ting'en tango nyuol nyaka chil kawuono onge gimoro amora mane Ruto osegalware. Kata prefect nochung' class 2. Awacho ni ng'at mane ochung' nopamo bolwar bokawo ne ginano pos. Onge ng'a oyie chung' gi Ruto. In diyie ni baba udhi chung' gi Ruto. In diyie. Ah. Ang'o momiyo? E kaka jaburu nini Djibouti cha be oluoro Ruto. Koro gini ma en gima osebiro e Kenya. Ikoni Koro penjo mana ikoni penjo moro. ikoni nodwaro nodwaro prefect. Class 2. Opamo ng'at mane olero go bowene oting'o bade wene japuonj gina wene Ruto. Iwinja? Kochopo e class 4 ochung' ochung' prefect. An opos ng'ama ochung' kode onge. Kochopo class 8 ng'ano notemo chung' head boy. An opos olande alanda kende ma ng'at molero go onge. Iwinja? Kodhi e high school be kamano. University ma koro chung' president nyaka otieko university. Higni abich manosomo. Onge gima tame. En onge gima tame. Ma koro ma ma nosegabiro. Wan warito mana lendo. Mano kende gima warito. Ma wan wachung' ka warito lendo mar Raila. Ruto kofuwo ng'ado ne wabunge 100 ndege madhi Addis Ababa, my friend. Raila to sani ka dwa dhi layo to idho ndege, laye kochung' e dhoot mar ndege. In ipani gik ma Ruto spend go te do spend nono my friend. Do spend nono. Raila President- No, idhi matek Raila sani layo nang'o? E dhoot kochung' e dho ndege, my friend. Ipenja to idwa lewo king'iyo kure. Ka odwa lewo kong'iyo kono nyaka chor nyaka ndege lokre. Bolamna kochomo kuma odwa laye. Ma girwa jatelo gini osedhi. Abe nitie mana helicopter ma baba layo go. To wang'ni koro kwada golo kitwa. Kido moro nitie mwapandoga. Ok abi wache sani, we mondo olandwa. To bubo gole kokwalu. To kokwalwa dong maandamano nyaka wadhi matin kata komiwago kata kwayombo to ka gobno lande direct kuongo wuondwa ni nitiere kwan moko ma pod dhi mbele marach mochochni ochochni. Kuongo ng'any. Eh, nyaka wang'anyie kata namna Kenya ka. Ing'e ni Kenya ka be nitie adui. Bora ni ng'ato ang'ata mawacho ni Raila koro be ni yudo gino. En adui moro be ni obi ina iandamana ne. Machieng'no onego bed ni ikwongo iwacho ni ah, nitie kaka kwano moro bagni to ng'any. Wang'any matin nyaka gimoro aboro. Iwinja? Onge gima biro mayot my friend. Kata wakolon wagolo mana gi lweny. Onge gima biro mayot. Jogo dowe mondo wakwong wang'anyo matin kore ka gitimo ang'ono eka gimiwa gino. Nyakwar Mogi ma iluongo ni Tolbaga Nywele Sauce ma bende wan go kaendi. Otemo wuoyo kanyo kotenore gi yiero mar Agwambo ma bende sani wang' mang'eny ng'iyo e pinje ma oko kocha iluongo ni Djibouti. Djibouti. Okay. Iwinjo ni gin e jok ma bende ichich ni nyalo bet ni dhi teno baba kono no endo. To gi sani ni endi nwawinjo ka achiel kuomu ka osebedo ka golo josiasa mang'eny kuma oting'o kimbi kimbi. Waneno kacha chaendo Omosh Wanawa ji osea ka Mluya chiluongo nang'o? Nuru Okanga. Nuru Okanga. Omosh Wanawa. Kimbi kimbi ok en a politician. Ma ja TikToker. Ipenjo to politicians ema wuoye. Omosh Wanawa to gi Nuru Okanga. To kimbi kimbi. Ah, ah, my friend. Wawego siasa e TikTok. Dhi mbele gi penjo. Ma ng'ane nusegolo kimbi kimbi nusegolo e part mar politics. Do ok agole, en emogolore. Ok en jasiasa. Koro en content creator. En content creator. Okay. Yes. Aneno ko Mosh Wanawa bende temo chung' kacha cha Karen. En gima dieri koso en aena content mu create kaendi koso ere kaka otimore? Omos nigi right mar chung' because jo Karen go ema osegabedo ka ndalo ma wadwa dhi e maandamano to ioro geche Jakaranda to gi kite gunde abiriyo abiriyo e gari. Koro is high time Omos bo ochung' kuro mondo wan be okwalwa gin be giwuog e Karen gidhi e maandamano ni wan. Koro Omos ni right mar dhi mar chung'. Koro problem mar Omos en achiel. Problem mar Omos en achiel. An Omos support fully because en haki mare mondo jo Karen ka be ogone kura. En ani manifesto ma nyocha ogolo ma kata president ok nyal golo. Ogolo manifesto ma World Bank. Omos nigi manifesto mar World Bank. Mar World Bank. Okweri ber ber ni tende ji te ma Karen idhi los. Idhi los. Iwinja? To wacho ni subtende te ma Karen ok biga koso yath. Koro ing'eyo ka geni MCA ni to obedo gi pesa di? Koro kanye mathaga. Apani Omosh Wanawa onego bed ni ikelane manifesto be jopiny ng'iyo kachiel achiel nikech ing'eni kiwacho ni nderni te to samoro jopiny penjore ni to mano wad mana jo World Bank. To in kaka Nywele Sauce, in ionge gi lek moro moro mar siasa nikech awinjo ka jok mang'eny ma bende oya kaendi nigi lek mar bedo josiasa. Nwawinjo kata ka Mjukuu be wacho ni en bende onyalo chung' mbele kaendi. Donge an ting'e ni an siasa mara gon Raila Odinga. An Raila Odinga kende mang'e siasa, jomodong' akia te. To Raila Odinga no be manyalo dhi ne maandamano kok ochula. Tanyalo kata nathone kok ochula. To jomodong' te Kenya karo nyaka chula koro eka timo gimoro. Koro chung' to kanyawe no kabi chung' to kanyawe nabiro chung'. To ka Raila ochunga ni chung' tabiro chung' tayombo. Because kata former governor ma Siaya nochung' e media bowacho maber ni an ok ang'e nadhi chung'. An noluonga otieno to miya barua moro to barua nok awito. To kiny okinyi ka nochung' kosome to noyudo ne certificate mar ODM. Te kaka nobedo governor. Koro an bende lek mar Raila, ing'e Raila en juogi. To kigeno kuom Raila to juogi nomaki. Ka sani ko spirit osechako maka. Koro one day one time Raila biro luonga to komiya ticket kata omiya mana mar president abiro chung'. Ai, momiya. Kop Raila en juogi. Koro mobo miya, lakini kuom sa to kanya nadwa chung'. Kop ka chung' sa to Raila pok omiya nini moro amora. Chal ka gima gora gi Raila. The other time mono wan kaendi niwero Babu Owino gi Raila Amolo Odinga but sani koro awinjo ni nitiere kaka Babu ywak ni samoro miye bathe nikech chal ka gima Sakaja osebedo endorsed. O, an ing'e ni an ago siasa mar Raila. Raila akipenda, an an ng'a? Raila akipenda tume tume. Raila tiyo e Kiswahili moro. Raila akipenda tumependa. Kohero twahero wate. Raila kokohero Babu To ok wahero. To kohero to wahero. Bwana ng'i kamera, bwana ma kamera. Raila kohero to wahero. To kokohero to ok wahero. Raila kokohero mamau. Kokohero minwa to ok wahero. To kohero minwa to wahero. Yie we nyaka mamau ne Raila. Yes, lakini nitiere an gi Raila Amolo Odinga support ya gimoro achiel. Raila en ng'at ma jaduong' ma wiye sharp. Nitiere hesabu ma Raila osegonwa ka. Ing'e ni 2013 2017 nocheswa Nairobi. To Raila nodhi obedo ng'ama riek. Ing'e ne politics kae kaka 2022 Raila nochung' president. To Uhuru Kenyatta onyise ni wan kaka Kikuyu wadhi sapoti. To mondo mi wasapoti nitie gima iluongo ni consensus. Mondo mi wasapoti miwa deputy president timiwa governor ma Nairobi. Koro Raila be ne onge option. Oyie ni sawa kare miyauru deputy to miya gi governor ma Nairobi. Nomiye Polycarp Igathe to Raila wuon ok dwa Igathe. Iwinja? Koro Raila nok campaign ne Igathe emomiyo nani Sagacha noyombo. Sani koro ka ing'isre lela. Koro kata na sani wacho no support Sakaja. Aneno ni ne advantage kuom Babu. Nang'o? Obro dhi gi Sakaja nikop ong'e maber ni kuom sani politics is about numbers. Kodhi gi Sakaja kaka ja ODM, dongo odhi gi Sakaja but in a real sense ok odwa Sakaja. Koro ka bochopo 2027 ma ko ji dhi election, Ruto dhi chung president ma mantie maber no ok onyal wene ng'ato. To kochung president sama ji odhi e bargaining table, odhi penjo ni to ng'ano mudwa ni mondo mi obed deputy mara to ng'ano mudwa ni obed governor ma Nairobi. Koro wan wadhi chiwo Sakaja to wadhi chiwo gi deputy president ma en Wanga. Iwinja e side mar ODM. Mano kwada ni Babu owin. owin. Koro kwasechiwo Sakaja gi nani gi Wanga to e side mar Gachagua gini mondo gi counter Raila gi Ruto Nairobi gidhi chungo ng'at Raila mondo mi oyombne gi Raila Nairobi. Koro gidhi chungo Babu. Koro idhi ka wan joluo wago double chance. Iwinja? Sakaja ko win to win gi ODM. Babu Owino ko win to wan joluo wa win. Koro Raila osego kwano. En kwano mosebedo kicheso wago higni mang'eny. Lakini wang' Raila omakogi. Wang' ni joluo ber double chance Nairobi. Koro wang' ni wan gi Babu to wan gi Sakaja. Wan gi jochiende ariyo. Koro igoni ni jachien achiel maber moingo jochiende te. Koro aneno ni ma en tactics mar siasa. Kik ng'a jaluo moro amora kawe marach. En mana gima oketi mondo ka Sakaja osebedo gi numbers to odhi obed e DP, odhi obed Yes. Right. Yes. Nyakora Mogepa ni iwinjo kaka bende nywele sauce iluongo ni nywele sauce Tolbaga nywele sauce wacho kanyo no endo otimo iluongo ni analysis mag politics kanyo no endo. Watieko gi entertainment. Yes. Nitiere chieng' mine wacho ni nyota dhi kanye? Nyota dhi kuma iluongo ni giluonge nang'o chande? Giluonge ni Maju. Giluonge ni Maju. Yes, jok man abroad. Minewa man abroad. Mobuko wengegi. Iyudo ka mama moja 60 years to buko wang'e moduogo ja 20 years. Mon gi ketho talent mag jo Kenya. Kopo iyudo ka kijana wuok go maber en msanii maber, o entertain ji maber, otimo gige maber. To kochopo chopo mbele ma koro chako ng'ere nini e live stream gi to koro kijana no endo nyota ne olal. Koro gini nyaka wang'i. Mon gi wuondowa gi pesa mathindo, irent nigo one bedroom moro. To koa loka neno kobiro kanyo, tiywaye odno, to kiseywaye ni to nyota ni odhi. Be nitiere ng'at miseneno kotimo kamano ma nyota ne olal? Content creators te background mar jok ber when it come to marriage. In in gi dhako. Wachago kodi. Omari Nas onge dhako. Oga Obina onge dhako. Kwani en problem mane mane gi jogi? Moro ma luongore ni Kasipul onge dhako. Kaka ineno ng'ato duong' cha. Kode ka iluwo gi ng'ato adi? En gima rach sana my friend. A fool at 40 is a fool forever. Ni Kasipul kaka rom cha onge dhako. Iwinja? Content creators te onge mon. Ma Kenya ka. Anta dhi nyombo machiegni. Idhi nyombo machiegni lwar oseti tiki. Onge kuma lwar tek tiye ka tik. To kendo ka tik osetiyo lwar, in iseroch. Content creators ma Kenya onge mon. Background marwa mar marriage richo. To mon gi ema ketho kethonwa life. Koro an anyalo kwayo content creators ma Kenya ka. Tafadhalini watemuru matek. Mon ma diaspora to miyowa pesa. Lakini walose background moro mar marriage. Content creators te onge mon. Magana jothumbe gi. Thothgi iwero awera kura to dho mon onge. Jathum mana luoro mogik kaka Prince Indah. Nyo kendo nyoro. Nyo kendo nyoro. Prince Indah en ng'at manigi king'iye kaka ochal cha. Kuom sani Prince Indah duonde oseti. Tineno ka en gi pesa. Debe ne onge pesa. De koro puro ni ji e gweng'. Ma jaduong' moti pesa molosi. Tike oyugno gi ka. No, ina kijana, ina Gen Z. Gen Z nigi yier magik ka, ka yier tik rombo. Gen Z duonde osego. Jothumbe ma joluo onge mon. Kiluwo background gi maber, gionge mon. Iwinja? Jothumbe ma joluo onge mon. To gik mamono gi kendo gin na gigi. Mama moro wuondi ni en loka, obiro ka gi pesa moko mathindo thindo elfu moro apar piero ariyo. To kisechame achama ni i, to nyota ni odhi te. Odhi te. Koro manyiso ni in gi uchungu ni pok iyudo jaloka mamiyi pesa. Of course, to my amazing people, my name is Edgar Odhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambayo so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wa opong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere buora dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo? Bedo sulwe mar oganda Luo? Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bayi. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this lady, dancehall artist, I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Uchungu ni ok adwar jaloka mamiya pesa. An gi uchungu ni ok adwar jaloka mamiya pesa. Mok ni ilit gi joma My friend, sex and spiritual. To kinindori gi ng'at madwa kawo nyotani, yot sana mondo mi okaw nyotani. Iwinja? To mano e gima omonou kendo kata in ema omoni kendo. Omari Nas onge dhako. Chiegi nyakanye. Chiega. Mano penja behind the scene. Mano penja behind the scene bwana. Ah, nyakwara mogi ah, kopo ni ati in kanyo bedi winj kuma chi nywele sos yae iluonge ni onya kanyo. Oh, an chiega kidwa penja to penje tok kamera. Koro in bende wana wana kodi e line. Donge en iwacho ni wuoche ma pok odiyi, ikia konde modiyigo. Koro awacho konde ma wuoche osediyago. Mon ma jo diaspora ketho ngima mag ojandi. Oh, manyiso ni niyudo, manyiso ni ngimani okethore kokalo e lwet ja. Oromo be nayudo lakini pok ayudo. Koro mok adwa yudo no. Akwere ma message ma oroni. Bwana nyini apply gi rieko, nyini nyini dwa jok maloka gi rieko. Ni ni ema koro akwere ni ok adware. Ah! Koro Omari Nas, adwa ni wawinjre uru. Yes. Ineno mon ma jo diaspora gi, mon gi to ketho ngima mag wasani ma Kenya. Ne bwana koro iwuoyo to wuondoru ni ok uwinji, ero koro iwuoyo gi mond diaspora. Mano To adiera mikono une. makende. Wuon ng'i kamera. Pare ni ng'ato. Ah, ng'i kamera kwa. Pare ni ng'ato kaka ogina koko ni onge dhako. Pare gima kamano. No gina koko che ni koro konindo to ochiewo yudo ka long' obedo kama kuome. Ni mano gina koko chiewo. Pare ng'ama duong' marom kamano. Ma kiyudo ka koro yu koro yu koro yu. Di pare ng'at ma ng'at ma dala ne ojwa gi fence ma kidi. Kare ni oluoro ni oduk. Ni parare ni Mr. Kede Mombasa rafuogi cha. Ni onge dhako. Biwinjo gino. Ni parare ni Zigilangi onge dhako. Mombasa. Ng'ama duong' Ai. Litna. Kata litna ywak. Litna. Ama ywak. Nasty jemo mar nasty yogi teo mar nasty onge dhako. Anta dhi nyombo. Alitna. Ei. Mon gi oseketho ngimawa. Yie ma joluo ok dwa yie. An pok ayudo boda pok ayudo gi mag keth. Ei. Joluo ok dwa yie. Nyakwar Mogo wanyomburu. Ya wanyomburu kuma koro chope ni wawere uru gi mon diaspora nywele soso tamore. Chao wa rais. Iluonge ni ng'ano cha? Chao wa rais. Kasipul onge dhako, ng'iye ni dend cha, dend mok inyal ting'e probox. Onge dhako. Ma kolwar otangi paro lwar. Kolwar tipo nang'o? Tangi olwar, onge dhako. My friend, walokuru timwa e Kenya ka. Koro problem momiyo jogi ok nyombi en mondo diaspora. Shortcut e ngima. Idwa pesa mabiro mapiyo. Pesa to kata an adwaro nyakwar Mogi, ka in nya diaspora to in kanyo, an kaendi bi mondo ikawa mondo mi walos dak. Tieknwa interview ma kawuono. Interview ma kawuono ma iluongo ni Tolbaga Nywele Sauce, mano nyinga mar pap, but nyinga mar M-Pesa en Kennedy Ochieng. Yes, koro wan wawacho ni wan wasechopo e mtaka, wan wadwa rito kuch Raila, koselande to watim celebration marwa. To bing nolande or ok olande, wagombo ni okwong owuondwa matin mondo mwatime maandamano marwa e Kenya ka. To mar Ruto ni ok dwa lemo. Ruto is a do or die, en mare ni ok dwa lemo. Mare ni kata jachien onde diere. Jachien no mokwongo mikwongo idumo toke buoge ng'wech kwadhi omo kom. Mar Raila is a do or die. Ing'e ni mar Raila ni AU koyomb Raila to ok noyomb Raila, oyomb Ruto. Because wan ok wadwa AU. Raila osechung' kom mar president ma Kenya. Didi. Ma wang' ni oduogo chung' ni en mar auchiel. Koro akia gima idhironwa AU. Un ne pod idwa ni uchung'. Ok ni pod adwaro. Kwayudo macharo be by the way. Raila bedo kanyo higni ariyo modong' gi to resign to oduogo chung' mana Kenya ka. Wan wadwa Raila ka. Kumutere ga cha ok wadwa. Pinje maoko wasetere joluo madongo dongo omakonwa pinje maoko kono. Wakina Miguna Miguna gini wasafirisha. Iwinja ni Canada. Wakina Barack Obama ni USA. Joluo wasafirisha kila piny ka piny nigi joluo madongo dongo. Wawinjore? Nokudwa ni baba odhi oko. Koro baba ema omakonwa Kenya ka. Koro baba ok wadwa nodhi oko makata koyudo AU ni to tiye higni ariyo to resign oduogo nwa mana ka. Erokamano. Mano e okwayowa. Mana erokamano. Ang'e ni nitie jok moko manyalo gombo bedo gi namba ni kanyo ende inyalo miyogi achiel kachiel. Oh, namba na en 0701 70 8235. Erokamano. Mogi ne wan kaendi Jacaranda Grounds iwinjo kanyo no endo gik mowacho inyalo kawo inyalo note down kopo ni pod oremi namba ne oketo kanyo no endo med luonga nu mari nasho mari chien ojemo ne mbele chien mineno mbele miyoko kata inyalo wacho nu mari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitirungi warad kendo hey. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.